gima timre sani en nitie two schools of thought. Paro ginadi ariyo. Wana jodonga ich machalo go kango gini gi brokers mang'eny magini ka gichiew gine serikal, ka ginindo gin jo serikal. Kata mak matunga bine nani mane kapo ngene poko wuwe poko adwa mule ento ang'e en ga iluonge ni Ajip chakre chon any government in power chama mare penjo wacho ODM. Koro gima timre ni nitie jo manigi paro machon mar ODM to nitie jo manigi paro manyasani ma jo ODM. To kako okango gima nya yie kode ni wadhi winjre mbele ka brokers gi jodonga ich magini ka gichiew ni nyaka bede serikal ka gichiew yani no se usu wanyalodia ini dwa ni mondo kik ji wach ni jini e serikal ineno jakom kano tho be kane nongima nongiso ni pogiloso any agreement gi William Ruto mano cow that very clearly negiloso gimilongo ni MOU based on the 10-point agenda. To ngeni 10-point agenda ni maokango ngamu somo kendo ngama aero kendo ngeni ngama nigi capacity to poko kaw time oson 10-point agenda ni 10-point agenda ni mae ODM kicheko chakre wachako ODM ma wachopo kama wachope ni 10-point agenda ni mawayi wako ga daily. Watch corruption ni kanyo, watch devolution ni kanyo, watch human rights ni kanyo, watch governance ni kanyo. Yani jogi na wamiogi tol mondo gichwe ngutgi gikonyrego koso gikonyrego. Wach bede serikal be onge ngama osetamre wabo bedo piny to kata kidhi negotiate ni koro wuonu otho ibede udu ni koro idwa dhi ka jirani idhi sari kwa jirani ni jirani ber ne walosuru wodwa wabeduru piny wajipanga walos campaign machinery then ngama do bedo kodwa piny ono ko bi manyo ngato sani wan gi 10-point agenda bana wasendiko gi jogi pod wang'iyogi pod wachekogi wadwa ni abati kada serikal mukaso wani yo wane serikal ing'eyo na weya serikal sani kaka wuyo kodi karo mak matunga kama wae stima onge kama ae kasugunga malo e got kucha stima pod onge. To that is the feeling in the entire Luo Nyanza. Gimwadwa ni joma ni serikal gi begi nyiso ni wane serikal adier. Raymond Omolo mani serikal PS sani ndiko polisi ondiko no GD ma kasugunga gindiko GD ma ambita gindiko GD ma mfangano gindiko GD ma korgingani mane magik bodwo winjo polisi undika di AP undika di chief undika di assistant chief undika di magik bodwo winjo then korudwa ngiswa ni weke wadhi maber wandiko polisi 1000 wandiko APs maromo kama wandiko kama maromo kama then korwa jodi jodala wa wane serikal wadhi mbele gi jogi lakini kaka weche dhi podi iwacho nitiere brokers mo ngagini miluongo ni brokers kata ming'eyo ma iwacho ni gin brokers koro in bati ngamo somo kaka in ngama nigi capacity jafuambo gi keyo kaka ino kide brokers kata ka bebede no ana ukangi bokan ja ODM emangisi ni kapo kineno brokers ni winjo ka wini nya Raila wacho ni ODM was not made in the bedroom or boardroom tigibi Wait, Koluro, Pinyawacho. Dr. Mark Matunga.